Jowuoth samoro ka nitero nyithindi e sikul, bende jonyuol bende na winjo kos chiwo pachgi kaluwore kod medruok maket kod magi. Ponono nitero nyathini e sikul nikech nang'eni nyithindo bende nitiere half term kadok e sikul. Nengo wuoth chal nade, mago mag wuodhe maboyo boyo. Ponono ni nitiyo kod nyamburko mano mating'o jowuoth PSV okinyi ma kawuono ka nidhi tich. Nengo omedre koso ok omedre. Kapo nono nomedre, ibiro bedo kinyisa ni sako mane, mano ma apply kata mano ma apply route mane to nomedre gi pesa di. Duto te abiro bedo kasomo paro maket kod mano. Par ni iyudo wachiel kachiel kokalo mbui mar YouTube kanyakla koda mano mar Facebook. Nyaka gisani weg matatu bende nitiere chike mamoko ma bende dwaro ketnu. Jatend migao mochung' ne wuothe pacho kae biro bedo kwa winjo duonde kinde thuolo machuok. Nitiere chike modwa keto ne nyamburko mopogore opogore. Wang'e ni Caroline kata mna kisebedo kata mna kineno weche manyien. Medruok mag masira mag apaya pod medore. Ahinya kinyalo paro chieng' tich abich mano mar juma mokalo ji madirom 52 ne owito ngimagi mane gwenge mag Lundiani. Odiochieng' manyoro be nitiere masira moro ma bende notimore ndara mochomo gwenge mag Mau Summit. Kama bende nyamburko moro bende kama nochomo gwenge mag Usenge bende nong'ielore. En mana ni ji noyudo hinyruok makone kod kocha ji 37 noyudo hinyruok. En mana ni onge ng'at manowito ngimane e masira maket kod mano. Koro wawinjo ni gima Kipchumba Murkomen owacho odiochieng' manyoro e alam makende ma bende notima ne ringre mago 52 ma bende nowito ngimagi e gwenge mago mag Londiani. Bang'e ka wasewinjo Kipchumba Murkomen, Caroline imbe na winje pachi ka chike makamano nyalo kelo sanity kata mna nyalo gayo masiche mag apaya. Wawinjo ne Kipchumba Murkomen. We want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. All the circles that will manage the matatus and public transport and the Ministry of Education included for carrying vehicles, all of them must provide the application so that Your Excellency ukiingiza mtoto yako matatu in Eldoret na inabebwa na Eldoret Sacco anaenda Nairobi, ukienda kwa app ya Eldoret Sacco app, you can click the vehicle. It will show you where the vehicle is at any particular time and the speed that vehicle is carrying. Nyakora mgajuang mano Kipchumba Murkomen odiochieng' manyoro noloso kamano ka bende ne ntiere e alam makende ma bende notimne ringre 52 ma bende notho e masira manotimre gwenge mag Londiani chieng' tich abich mar juma mokalo. Chike mopogore opogore ma bende moko ibiro bedo kineno mana ka nyalo winjo pachi Caroline. Chike ma bende koro jatend migao Murkomen wacho inyalo paro ni nyalo tieko masiche mag apaya. To par ni masiche mag apaya ok timre mana e wuodhe maboyo kata mana mage bombe town service ge bende nyalo yudo masira. Ananeno ni masiche mag apaya jok mamedo masiche gi sana e pinywa ka gin polise. Nikech polis kalo ka nigi excess ka gari nigi excess to gari dhi kalo ochamo pesa. Pesa emoketho ema medo ajali mang'eny gi. Nikech samni tingo excess samro gari midhigo no en road wadhi. Polis diwe gari no dhi nikech osechamo pesa. Koro dware ka polise gi obedo very much strict. Gibed strict kabisa kuom geche mwadhigo gi. Kaka mege town service. Gibed go strict. Giwe chamo pesa. Ging'in bagari ni kod entie kare en sisas mare ber mondo mi oting' abiria. Makoro polisi ema useyo kuom ting'o kata mna ji mathoth. To ka ting'o ji mathoth e mtoka dong in kata mna kaka kondakta mipango gari ina mesayo jogi kendo wachak